somo kopogre gi mano bende wach motenre kod ndiko jopuonje nikech nyaka sani duol mochung' ne ndiko jopuonj mano mar TSC giwacho ni gidwaro siling bilion 70 mar mondo mi gibed koda nyalo mano mar ndiko jopuonje maromo 98,461 e kinde ma bende capitation pok ochwalo omenda mamoko bende pok ochul. Ka donjo kanyo Sharon, mana kaka jowadwa bende osewacho, our CS Mbadi should come out very clear by telling Kenyans, because winjo kowuoyo to wacho ni pesa ni ok dhi gol kuom jonyuol, at the same time ochako wacho ni sirikal onge gi pesa ni. There are three things matimore ka wach somo wakete omenda ne wachako buok. Atemo ng'iye anegi ka de bed ni wadhi election, de preparation mane ma wan go bedo wach ni pesa onge kadwa dhi election. Iseneno mar nyadi mang'eny ka penji timo yudo ka japuonjo tigo nyaka penje wiye kaka laora nekech saboro pesa ma fuel go mtoka mondo dhi kata makawo go helicopter mondo dhi samoro onge. Koro wach mar somo ni Mbadi, the government and awuoyo gi CS Mbadi mondo come out very clear, gidhi miyo penjo bed very compromised. Number one, ka jopuonj maseto penj kata marito penj ok ochulgi, then they can easily be compromised. Amiye 3,000 tidhi kwalo nyathi penj, then koro the dignity mar penj ni be koro chako lal. Mar ariyo, samo bedo ni penj ni pesa ni ikawo ni pesa ni koro onge, then that's uncertainty. Okelo gimiluongo ni lack of preparation. Nekech ka prepare na dhi kacha to kane kama dhiye, then kuru kata preparation mar penj. Sani wane tam mar ariyo, ka nyithindo winjo ni samoro penj gidhi timo kata ok gidhi timo, to kopo ni wach mar ni seto penj loka ema bedo expensive, kare gi set penj e Kenya ka to giket pesa moromo, giwe ng'ado pesa ni. Mana kaka japuonj osewacho koa Kisumu, pesa ni en pesa ma onge pesa ma bedo ga located ni mar penj. Pesa ni obedo ga capitation ma nyathi ka nyathi kimi 3,000 ka nyathi free primary kata 3 secondary. Ta winjo ka CS wacho ni pesa ni 6,000 ni no ningo water go nyathi osom for almost a year, then koro nyiso ni wadhi puonjo to watim penj. Koro wach mar penj ni there's a lot of certainty, and our CS should come out clear no nyiso ni penj pesa ni dhi akanye to be penj nitie, nikech oko kae mana kaka chama molonjo owacho ka campaign ne chama no ni skiza ground ji okiane to penj dhi tim kata penj ok dhi tim. Koro nyiso ni preparation be koro onge Sharon. Kama tekni mon loso ko tende kod penj okang' mokwongo